Jatend migawo mar mwandu mag buolo Ali Hassan Joho omedo chung' kod wechene manyo wacho kendo kone jo Kenya ni nyaka giikre manyiso picha makare mar Kenya maber ka gintiere mbui mondo kik giriemb joket mwandu. Joho sani yudo kwet kuom jo Kenya ni hinyo wechene onyiso tok teko kod agoko ni jo Kenya tiyo marach kod mbui e siemo piny owacho magitimore ka Seneta Migori Edwin Oketch to dok ne Joho kod Junet kotelo ne jotelogo wuoyo kamano kalure gi ni gisiro piny owacho magitiyone. And I want to urge all of us, we sell our country positively. We sell our country positively. And I want to repeat some sentiments I said earlier. I was with the president in New York. And in one of the meetings when I was trying to sell the blue economy space. 90% of the questions that were being asked are informed from some space in social media. Maja ODM mane wani joma wuoyo go ko ni Junet ni Joho timo makosa. Ni kata ka wanda wuoyo ka timo makosa. Mago joma ok understand ni jogo ko ni sirikal gitiyo ne sirikal. Wan kaka jo ODM wan tijwa watimo tiyo kaka party. Jogo ok tine party e sirikal. Wandai Mbadi Joho go Paranya nobiro nyaka e od bura mar ODM magiwe tijegi madongo mane gin go ODM. Nikech ne gidonjo e sirikal kaka waziche mantie e sirikal. Ka minister moro amora nitie e sirikal, nyaka ochungi sirikandno. Mane gima nyaki expect dhi chungi sirikandno endo. Ni wan kaka ODM waonge e sirikal. Ne waoro experts magwa modhi individual capacity maggi e sirikal.